Yakoro magina ba maro tema chuo kenaria de kauchel na nano kao kamano bende wayudore e mbui mag oganda. Achiel kachiel yudowa kacha e mbui mar Facebook, yudowa e mbui bende mar YouTube, yudowa kanyo e mbui mar X, kachiel koda mbui mar TikTok gi Instagram. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa en Belinda Phillips. Kawachako en ji 10 oyangni owito ngimagi e masira mar apaya manotimore otieno manyore ka timo ohala ma Muhonje e apaya ma wuok Eldoret kadhi Webuye ka ji mamoko 7 dhi mbele gi yudo thieth. Matimore kinde maduol marango wuodhe mag apaya NTSA oyango ni e kauntis 13 ma pacho ka ji 25 nyo wito ngimagi e apayni odiochieng' manyoro kende koriwo jowuoth gi tielo joapiko kod jogo matiyo gi nyamburko. Video keyo nigi ler. Masiche mag apaya medo kelo midhiero e kindeni mag nyasi mar sikuku. Ka oganda wito ngimagi to moko bende dong' kod hinyruok. Otieno ma piny orugodo kawuono, masira mar apaya ne olal gi ngima ji 10 bang' ka nyamburko mating'o jowuoth ne otuomo lori mating'o mbolea mane ochungi e bandara e kinde mane nyamburko mating'o jowuoth ne temo mondo mi okadh nyamburko mamoko. Sisi wenye tulikuwa mbele nyuma tulisikia tu gari tu mbele tu. Hiyo ndo ilisema sasa sisi tukakufa. Hakika kweli sisi wenye tulikuwa nyuma, mimi niligongwa kichwa na mguu, lakini nashukuru Mungu. Sasa ilibidi tupitie kwa dirisha juu sababu wenye wako mbele yetu hatuwezi tukapita na uko. Kuna gari ya mbolea ilikuwa imesimama hapa juzi. Ambapo hii gari Nissan ilikuwa inatoka huko juu na ikagonga nyuma ya hiyo trailer. Ingaja kulingana na wenye walikuwa ndani, huyo msichana amekuwa kwangu akasema huyo driver alikuwa amelewa. Na hii trailer imekuwa hapa kutoka juzi, ilikuwa hapa kitu saa 5 juzi mjana. Na wakao wamengoja hata driver akawa anakaa kwangu. Masirano manotimore kati mohala ma Muhonje kar chung'o bura malugari e apaya ma ya Eldoret kadhi Webuye ne oyo ji amoko 7 gi hinyruok kanyaka sani gidhi mbele gi yudo thieth. Watu wenye walikuwa mbele wawili na driver I think walikufa. Alafu hii kiti ya kufuata pia hiyo watu walikufa hapo. Alafu hii next wenye alikuwa huku ndo mwenye alitolewa I think akiwa hali mahututi. Alafu na mwingine alikuwa huku hivi. Alafu sisi wa mwisho I think tulikuwa na mzee mmoja hivi. Huyo mzee ndo sasa sisi venye hii gari ilianguka, akaanguka chini. Sasa venye alianguka chini I think sisi tulikuwa na mtutako tukipita kwa dirisha. Ilibidi sasa wakumsaidia apitie puti, alipitishiwa na huko. Ndio sasa akapelekwa hospitali. Sisi tunatoka huko juu baada watu hapa kuna mashingo bwana. Hapa. Watu wote wameenda. Kuna wengine walipona kwa mama kiasi na watoto wawili hivi. Lakini hao wengine wanaume walikuwa sijui wanaume 6 na mwanamke mmoja. Sasa wakufa. Moko kuom jopiny no tiyo gi thuolo no mane giyudo mar yako mbolea mane nie lorino to kuom hai marach kaluwore gi larruok kod nyondruok mane nie kar masirano kilaro mbolea joriemb boda moko 2 ma bende noriko lero ne oyudo hinyruok ma owito ngimagi. Matimore kinde ma jomoko 2 bende ne owito ngimagi e masira mar apaya manotimore apaya ma Sachangwan e kaunti ma Nakuru. Duol marango weche mag apaya NTSA ogolo report manyiso ni counties maromo 12 pacho ka masiche mag apaya oselalie gi ngima ji maromo 25 odiochieng' manyoro komedi 12 ma owito ngimagi kawuono. Counties gi oting'o Kakamega, Bungoma, Nakuru, Nyeri, Siaya, Kiambu, Nairobi, Machakos, Narok, Kisii, Turkana kod Uasin Gishu. National Transport Safety Authority NTSA imetoa takwimu ya wale watu ambao wameaga dunia hivi karibuni. Jana peke yake tumepoteza zaidi ya watu 25. Na hii mwaka tumepoteza watu wengi kwa sababu ya ajali za barabarani. Na hizi ajali zile nyingi zinaweza kusuilika. Jogo manyo wito ngimagi nyaka wuono riwo jowuoth mitiyo gi nyamburko maromo 20, jowuoth gi tielo 8, joriemb apiko 5, jogo mating'o apiko kod ndigni 3 kod derepe 2. Mimi nawaomba madereva tafadhali, kwa sababu wakati huu wananchi wengi wanasafiri kwa sababu ya Krismasi na mwaka mpya.
Mimi nawasihi madereva muwe waangalifu barabarani. NTSA yango ne giseketo kenge makedo gi medruok mag masiche mag apaya ka kuom thuolo mandala 4 mokadho. Ji 1,702 oseketho chike mag apaya machalo kaka riembo e ng'we arititi, ting'o jowuoth modhuro mokadho, riembo ma onge lesen kod otese mag okumba, kanyakla kod riembo nyamburko ma oti mandalogi oserumo. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Report mar riwruok mar Infotrack mong'ere kod timo nonro oyango ni 55